Nyakorum gajuang dakika 50 kod ariyo tok saa 3 mamidhiambo kamoro moro mintiere machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Jokanyo mag riwruok mar skunde primar mag ji giwegi oyango ni jonyuol pok owuok oko kar romo margi mano mar siro kit somo mag dhok mokalo 3 kaluwore ni pok giyango ber somo dhokgo. Gino mamiyo koro giyalo injili mar mondo mi oganda one ber puonjo jopuonjre dhok mopogore opogore mago mag pinje maoko kaka French kod German. Gikoni puonjo jopuonjre dhok mopogore opogore mag pinje maoko yawo pachgi kendo miyo gi thuolo makare mag biro yudo tije kendo ng'iyo kaka ginyalo dak ka gidhi oko ma pacho ka. Magi ne giyango e sach nyasi manokelo kanyakla jopuonjre kowuok e skunde 15 mago skunde mag primar mag ji giwegi e alwora mar Imbo mar piny Kenya e piem mago eko mag tuke mopogore opogore kokalo e dhok mopogore. Koro ka wan ka to wagero nyithindwa mondo gibed exposed nikech ka gibiro ka to gineno gima onego gitim. Kasto foreign language be nyalo yawo negi thuolo mang'eny kaka moko nyalo dhi e pinje moko, moko be nyalo yudo tije maoko gi gik mang'eny. Koro ka wawuoyo kuom poverty, mae konyo nyithindo e ng'eyo gima poverty en, kasto be nyithindo nyalo tiyo matek, kasto moko be gin about gender equalities. Koro ma nyalo miyo nyithindo chances mar bedo ni an nyako kata an wuoyi ok ochuno. The advantages for learning foreign language is that you can know some languages that you've never known, and most importantly, even if you go to other countries, you can understand what they're saying. It's moreover like English, not only like a foreign language. It comes in like English, you turn it into your own language. I like the culture it gives, the more reproductivity it gives out to people. These festivals have ignited a passion for language learning and appreciation for diverse cultures, and also learners are able to build their confidence, which is very crucial for addressing global issues which are outlined in the SDGs. Achiel kuom kembe madongo mag simbe ong'we yamo mar Xiaomi Kenya oyango kit simbe ong'we yamo ma osebed ka irito gi liyo mano mar Redmi 13 series moting'o simbe tieng' diriyo mano mar Redmi Note 13 Pro Plus kod Redmi Note Pro. Kaluwore kod kambini magi gin simbe mani kod lony mamalo, gino mabiro miyo ilaro gi e chiro mag sime e pacho ka. Simbe go koro yudore kuonde duto